Ang'e ni gima nomora ahinya en teko mar social media. Nitie nyaronage moro manyoya magawa moro Nakuru. To nyocha owuok okelela mar wacho ni akawo hola chako girani to nyaka kawuono pok aneno ber mar ohala ni. To kata kamano ka gir kiragi nyaneno ka jo Kenya nowuok oko karom gi Ramogi TV nyo loso sigana mamit ahinya mapimo mbaka mar nyakono Nyakwar Mwajwang' mane chuny. Omiyo nitie gimoro manochaki kani maronagi ne onagi maronagi ne onagi onagi fonagi koro ka dipo nitire wuodo nagi moro nyaronagi moro matimo ohande moro kata chumbune moro makelo ne yuto ka en gi nyalo mar nyiewo gire moro yie mondo isire kata ka en gi siling achiel to mano nitiere fuok ma odino kama duong' ahinya gerruok mwadwaro sigu moko matindo ma jalrieko moro ma japidh yien ne wacho ni jaluo siku man ina ichlit nyiego gi achai gik ma kamago ema thiro dongruok mar oganda. Yes. VOJ iwacho maber to nikech mbui ni ema sani wagede ema sani wadakie to en gi ber mang'eny moloyo maricho mwaneno ng'eny ne wadwaga gede i maricho to mbui ni kwa tiyo godo maber to wabo yudo gigo mang'eny nikech kata kanyi neno weche mag school fees nyithindo ma school fees otamo kineno ko kete mbui to ji wuok oko mar mondo kony nyithindo go apani en gino manyaka wang'e ni to watie kod mbui kata social media mar bero ogandawa mar bero ngimawa kar ketho nikech ka en ketho to wasekethe moromo jaluo nane wagoye machiemo watie gi mbui ni mar gero wa mobilize to wa mobilize positively kamano mano wach magimokalo governor ang'e